Ochuka. Kawachako enyo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nyiso chia mari ne jotend pinje mag Afrika biro yiere kaka jakom mar duol mar AUC e yiero ma higa manyien. Odinga olero mai kinde mane otimo limbe kaunti ma Kisii kabendo ni tudruok mare osebedo maber gi jotend pinje modhuro e Afrika kendo pod biro dhi nyime gi lombo mamoko mar chung' kode e dwaro mare. Jafwambo marwa Wenga ni kod ler mathoth. Dwaro mar Odinga mar bedo jakom mar e pacho ka. Limbe mar e sub-county ma Kisii ogani mar Azimio nofulo ni dwaro mare no medo tegno kalore kod sir ma ogeno yudo kuom jotelo mag riwruok mar Afrika ma ugwe kata East Africa Community. Sasa mimi wiki ijayo hivi naenda kuona na Kagame. Kagame vile nataka aingie ndani. Msuluhu tayari amesema hapo tayari atanipigia mimi. Sasa bwana Salva Kiir amekubali. Sasa hii pemba hii yote Afrika yote nataka kutaka. Odinga ukitichi orado ya mru mabele wachka gipaselo hai na na Museveni ile kufuta sawa kwa vile position of the AU is fully as is bid for this influential position sets the pace for leadership in Africa as a whole. Sani mausati mauke piny mar Chad osingo limo kendo lombo thoth jotend pinje Afrika mabiro goyo ombulu ka bende mimonde bi yiere to nyaka bi yudo ombulu maromo 2 ewi 3 kuom jotelo duto mabiro yiero higa manyien dwe mar 2 no. Sasa hii pemba hii yote Afrika Mashariki yote nataka kufyeka. Sawa. Alafu naenda kule kusini, juzi nimekuwa na ule na Ramaphosa amesema ndio. Sawa. Sekedi amesema ndio. Sawa. Sasa mimi naona yule ambaye atatoka tutamanyana naye toka kiwanja. Akiniangusha sawa. Hera magazi miyo subido penjo ewi pakasi mapacho kabiro chalo kunonyo biro yudo komno. Odinga etilo machielo nochiwo ler kowacho ni onge fuok mabiro dong'. Tegenda Disemba hapa ni saa 2 tuna ndege. Nalala hapa Kisii, asubuhi natoka na ndege, saa 4 nimefika kule, nafanya kazi, siku narudi. Mkinitaka kazi ile nyingine yote mimi niko. Nasema hiyo ikae kwanza, mimi nitakuja kufanya hiyo na nchi. Sawa. Nataka tusembee pamoja na tuunganishe Afrika na vile nchi ya Kenya mpaka iendelee mbele. Tunakubariki, tunasema kwamba enda mbele, na tunashukuru Mheshimiwa Ruto kwa sababu ya kukubali kushika wewe na kukupea kura yake. We encourage you to get that seat, and Kenyans are Africans and Kenyans deserve that seat. Lakini pia ningependa kusema wakati unatembea na rais, mkumbushe yale mambo. Sisi wananchi wa hapa chini bado tunaumia. Sivyo? Kweth mar Azimio ne otiyo kod thuolo makawuono ni e yawo yanga chenro moko mag dongruok e alwora ma Kisii manie bwo piny owacho mar kaunti no. Wenga, Ramogi TV.